ni chien kwendi onge ng'ama dhi nake. Koro kuom mano gima dwa nyiso leaders jopuonjwa niya, wabed gi public confidence on our leaders at the county level, at the national level, then gibedo gi confidence to face the enemy. The enemy here is the government and TSC. Erokamana nya Steven Yogo kumido thuolo bende mar loso kodwa koro. Yes. Ibrahim Okungu minami seconds per deck. Abonyere per deck dhi mbele. Mokwongo awacho ni amor gi gima jopuonjwa notimo kupet. Mar ariyo awacho ni Teacher Service Commission should respect teachers. Mar adek gendo ma very important, and the policy makers, they should be very careful. Nikech CBC madhi mbele nyathiwa onge gima dhi mbele schools. Government dwani mondo gibed domicile primary school, yet we are going to have 30,000 classrooms. They want to build 14,000 classrooms. We have 30,000 classrooms. Let the government work on quantity, not on quality, not quantity. We don't want quantity, we need quality. Erokamana inya an managino marwa ni dwaro wuote mabende usebedo karamna kuchwa libro bed kiketo gere miti manyien moko dwa kaka progression ka ikinde mamoko. Kori bro bed ka hithi choko gino marwa ni joneb mago ka National Executive Board. Sharon gimana wacho mogik. Next time ada kwayo National Executive Board and National Governing Council. One kawa lungo strike to simbe akelo simbe jogo te onego bedni wakao to retain. Nyaka strike room koka wadwogo ne gisimbe kikluonge every time kamano. Aya waningeni wan wafwambo to wakeyo koro wan wang jopiny koro kapo nono uchako luongo ng'anyo wan ng'a opro na ketika kak wana guniro kwana inya bende Nest TV na Sam kanyakla kodorwa marido thuolo mano mar twa kodwa kaka TV mar Ramogi semo ng'ado nya kor gajwang jopuonj mabende na luo chenro makama ero kamana inya kuom kete he TV mar Ramogi dakika na dek mar mondo mioro msabich mar onyango gikanyo ben makilo we giko mano mar chenro mar mbaka oromo